Riwruok mar World Food Program ka otenore kod riwruok mar Cereal Growers Association kod piny owacho mar kaunti ma Migori ochako siro chenro mar chiemo ne jopuonjre sikunde. Maendi gitimo ka gijolo sikunde e pidho rabuon. Kaunti ma Migori achiel kuom kaunti e piny Kenya, riwruokno mar piny mangima wechego mag chiemo ma ong'ere kaka World Food Program ka otenore kod riwruokno mar Cereal Growers Association siro chenrogo mag chiemo ma jopuonjre e sikunde. E chenrone, sikunde giwegi tiego kendo ijolo mondo gibedi kod nyalo mar puro chiemo ma ginyalo sirogo chenro mar chiemo e sikunde ma ok giketo geno margi kuom chiemo ma ichiwo kod piny owacho. Watiyo nyaka gi schools adek ma en Bielteza Special School in Nyatike, Wachara Karungu Primary School in Nyatike, to kod Get Primary School in Awendo. Ka negisenya makoro giketo gi e puothe madongo kendo ginyalo konyo godo nyithindo e chiemo. Wayudo ni seche moko wabedo ga gi shortage mar chiemo e school. As a county government, gimatimo kendo watrain jopur, kwase train gi to wamiyo gi kothe mag rabuon gi gipidho. Kata watimo follow up mwane ni rabuon ni otimo maber. School kaka Bielteza nigi 1 acre mar orange fleshed sweet potato. School ok spend pesa mang'eny ni odhi manyo chiemo oko. Chenro mar chiemo e skunde lipot yango ni osemiyo kwan jopuonje mathoth dhi e sikul kendo bedo nyaka gitieki ka opogre kod konyo e geng'o tuoche ma ikelo kod koso gago makare. Retention mar nyithindo e classroom ama e school bedo high nikech nyathi ong'e ni kodhi e school to nitie gimoro monyalo chamo. Riwruogno ma World Food Program ka otenore kod Cereal Growers Association oyiero rabuon mar orange flesh kaka chiemo ma gidwaro mondo koro tigo e siro chenro mag chiemo e sikunde. Janet Omolo to riwruogno mar Cereal Growers Association wach ni bwo chenrone gikonyo sikunde mondo koro pur rabuon mar orange flesh mantie kod ber mathoth e ngima jopuonjre. Rabuon mar orange flesh jolonychego mag chiemo wacho ne nitiere kod ber mathoth kuom nyithindo nikech okonyo medo vitamin A e del. Nikech waseyudo ni orange fleshed sweet potato nigi madini iluongo ni minerals machalo kaka beta carotene maber ne nyithindo ma pod somo e primary school. Koro rabuon ni gimwachako wayudo kode ni korege to nyalo golo mogo maber. To mogo ni be inyalo tedgo nyuka kata inyalo rugi ngano matedgo chapat kata kek. Lipot mong'ere kaka Identifying and Understanding Barriers to Optimal Complementary Feeding Kenya manogol e higa mar 2023 yango ni kuom nyithindo 10 mantie kind higni 2 kod higni 5 maromo 6 kuomgi nitiere kod nok mar vitamin A e dendgi. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori osebedo mana ka chiwo yedhe makonyo kedo kod nok mar vitamin A kuom jopuonjre. Ka bende koro geno nitiere ni tiyo kod rabuon ni mar orange flesh dhi konyo tieko nok mar vitamin A kuom nyithindo. Routine coverage mar vitamin A 23 to 59 months yudo ka pod en piny kabisa, yudo ka ok ochop kata tamalo 50. To wang'e maber ni vitamin A en gima ber ahinya e ngima dhano nikech mokwongo okonyo nyathi bedo gi kinga motegno, mar ariyo okonyo nyathi bedo gi wang' maler. Nyaka sani atamalo maduong' mag sikunde kaunti ma Migori onge kod chenro mar chiemo e sikunde ka igeno ni chenro ni mar chiemo e sikunde ma isiro kod World Food Program kod Cereal Growers Association ibiro ketie tim e sikunde duto. George Juma, Ramogi TV, Migori.